Entarika par due mara par gaganario prario kodario nyakura mgajuan ageo ni bedo godio ching makare kata kaya nuta maduni koso uduma but Mario bedo na Maro bedo makare ni yero mane ane tich kromio samoro yue ahinya nokang na we gima ng'eyo ni oganda joma thoth wacho ni en moide jomoko mane otem penjo wacho ni gin gima ng'eyo ni moide moko gigajo Krom gwenyiswa ni to marine en mane kabende odiochieng' makawuono bati oganda maromo milion 900 gi 70 negi dang'ni mar paro e piny mangima. Kendo wacho ni atamalo 75 mag oganda jo Kenya poko yudo thieth manimba kotende gi weche mag chandruoge mag dang'ni mag paro. Bende wadhi manyo nyakore mga juang limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e piny libamba ma Tanzania kabende en limbe motimo mana thuolo machuok bang' timo limbe e piny Uganda. Otimo limbe ni nyakore mogika en owacho ni odwani mondo mi oket tudruok gi jiwruok mar winjruok e kind pinje mag Afrika ma ugwe manyalo jiwo weche mag ohala. Waiko ni mago to gima thoth nyakore mga juang odhiyo makawuono to mokwongo wang'iye thuond weche. Apisas mag EACC otimo pedha mar luwo ndach omenda makore lach ma ichich ne olal e yor mibadhi e Aguch County ma Siaya. Nonro yango ni Kenya pod ni chien e kwan kuonde thieth mag reso ngima jotuo manigi dang'ni mag paro. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe piny Tanzania kama omedo jiwo chenro mag winjruok mar ohala e kind pinje Afrika ma ugwe. Machigni nyakor mga juang e chendo ni maro Oimore bed kodwa are chakruok nyaka giko bende nyalo tudri kodwa e law matu machoke na 3-3-6 nono bende wantiere mbui RAMOGI TV nyalo wechegi achiel kachiel e Facebook page marwa. Machiegni nyinga Lydia Okeo. Nyinga en George Bati nyakor RAMOGI e thuolo ni duto mag weche manyien mag Oimore jaloko maro iluongo ni Elizabeth Otieno. Ochok gi wach mani duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC otima pedha e county ma Siaya. Mar manyo boke ma idwa yang goda dieri e mibadhi mitudo go apisas moko mag tend county no. Pedha no EACC yango ni giyudo oboke mani kod neno ma dhi konyo e awadieri mar wach e wilal mar omenda ma ohewo milion 800 e Aguch omenda mar county ma Siaya. Efo maro Walter Nyambaga miyo waler motudre kod wachno. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC otimo pedha ma yoridore county ma Siaya kendo goyo gono mwandu ma ichich godo kaka mag mibadhi. EACC oyango nigi yudo boke moko manyalo konyoge yanga dieri e wach mibadhi mosegone oporo Siaya. EACC geto ng'eyo dieri wi mibadhi ma itudo godo apisas mag sirikal mar county ma Siaya kendo ng'eyo adieri wi weche mag tiyo marach kod apisi mag sirikal no. EACC geto ng'eyo dieri wi mibadhi ma itudo godo apisas mag sirikal mar county ma Siaya kendo ng'eyo adieri wi weche mag tiyo marach kod apisi e sirikandno. EACC rango mibadhi tieng' didek e sirikand county ma Siaya. E nonro mokwongo duol nono lal mar omenda makore lach manyalo romo milion 400 ma wachore ni apisas mar county ma Siaya ne otoke Aguch County e ndalo 12 bang' yiero mar dwe mar 8 higani. Chenro mar lodho omenda go ne otimore kata bang' gavana manyien ne keto chik mar geng'o nyiewo mora mora e chulo gope kata golo omenda e yo mora mora e kindeno. EACC bende kolo matut wach machielo mar mibadhi mar lal mar siling milion 72. Omenda go gin mayangore ne ondiki ni ne otigo de chenro mar nyiewo masinde mag thieth mag jotuo mohewore. EACC ofwenyo ni masinde go ne ok onyiew ka masinde mane ochopo Siaya ne gin mago mane ochiwe yor sir kod osiptal mar Kijabe. Mago gin masinde makudho muya ne jotuo mohewore. E kidieny mar adek mar nonro ma itimo kod EACC e sirikal county ma Siaya delno temo yaro tiel lal mar omenda maromo milion 400 ma ichich go ne olal kokalo e chenro mar gero paw tuke ma Siaya. Omenda no iluwo ndache kochakore kaka ne olok chenro mar gedo mar paw tuke no kendo ma ochiwo kelo lal. Gavana machon ma Siaya bende itudo e mendeni mar lal mar pesa mar gedo mar paw tuke. Lingling oyango ni tend county no ne oluoro gi tok chiel mi ochiwo goro machielo man kod bei ma opogore. Ma biro ka gavana ma Siaya James Orengo ne osekumo tiyo kod Aguch omenda mar county no kaka yor luoko mibadhi ma okoni ne otuoto bad migawo mar omenda mar county ma Siaya. We appeal to the people of Siaya and our staff in the county government to bear with us in this temporary
and unavoidable situation. We ask them to stand firm with us in fighting against misappropriation and waste of resources. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wan mane kaunti Masiaya mokukume MCA kaunti Masiaya kwayo Governor James Orengo mondo yie oket thuolo chenro mar tiyo kod agucho omenda mar kaunti Masiaya. Kage tielo ni keto agenga ni tiyo kod omenda mar kaunti rocho dongruoge e kaunti no. Orengo yande no chungo chenro mag tiyo kod omenda mawuok e agucho omenda mar kaunti no kaka yor kedo gi mibadhi mano konyo kaka pisi no kod apisas matie. Gimano ne Orengo ni kod teko mar kedo gi mibadhi e yo mawinjore mopogore kod dino ne tiyo kod omenda mag kaunti no. Wang'eyo gima gavana timo, otimo tich maber, ochake on good note. But wadwa kwaye ni kata koriembo ji tich, to gima nyako timnwa, nyako yawnwa budget mondo weche mag Siaya County, mondo development ma Siaya odhi mbele. Omiyo wadwa kwa gavana mondo lift orders mage manyocho chung gik moko te Siaya. Owe orders go, oket mechanism manyalo ensure ni kata ko clean up Siaya to gik moko kochung. Ni in interest of Dwach Japiny, we are going to request the governor of Siaya to stop holding the budget of this county. He has the mechanism, he has the power to deal with the corrupt leaders of the past regime, but will not wait and sit back, relax, because he's holding the budget and stopping any other development of the county in the name of doing audit. Let him do audit, but we must continue working for the people. Korwaye otema no motimo. Lakini tich monego tine jopiny to we mondo timre. Nakoro mogikoro wang'ie winjruok ma nitie kind piny Kenya gi piny Tanzania. Piny Kenya kod piny Tanzania oketo winjruok mar bero ohala e kind pinje ariyogo kendo golo hinga moko ma osebedo karocho chenro mag dongruok e kind piny Kenya kod piny Tanzania. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto romo gi jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan e boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania. Jotend pinje ariyo makata mag pinje ariyogo omi chik mar loso chenro mar ohala e kind pinjego kapok dwe mar 12 ma higa ne ochopo. Jatend piny Kenya William Ruto sebedo katimo limbe pinje mopogore opogore nyaka ne ocham muma kaka jatend piny Kenya mar 5. Odhiambo mar chieng' Jumapil nyomole piny libamba ma Tanzania limbe mar bero osiep e kind pinje ariyogo. Naomba tukae tafadhali. Ruto manorwaki jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan na obedo kod twak jatelo ne wi bero weche mag ohala e kind piny Kenya kod piny Tanzania. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade. Tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri utakaofanya kupitia kufanya biashara. Ruto nyiso dwaro mare matiyo kanyakla gi pinje mag Afrika ma ugwe ahinya yore mag ohala mitime kind pinjego maonge agenga. We want to grow the relationship as East Africans together, and there is a lot that we can share when we work together. I have committed to President Samia Suluhu. She can count on my support. Bangwelo majotend migepe mapachoka William Ruto kwa od bura mondo kas chenro mada jotend migepego mondo chenrogo ochakre e yo makare. Tumekubaliana ya kwamba mawaziri wakutane, wale officials wengine wakutane, tuyakamilishe, tuyaondoe, ndio hata ile biashara iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na manufaa ya wananchi wa Kenya, tukiwa sote ni watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jotelogo singo ni pinje ariyogo biro loso dundu mar keyo gas mar tedo kaya Tanzania nyaka Mombasa kaka yor bero ohala mar gas e kind pinjego. Kuna mradi wa bomba la kusafisha mafuta, kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, mradi ambao tulisha saini makubaliano pamoja na Rais Uhuru,
lakini Rais Ruto ameubeba kuwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa. Eromo mano yore gi jodito pogore maya e pinje ariyogo. Jotelogo winjore bero yore mag wuoth e kind pinje ariyogo kaka yo mar jiwo limbe kind pinjego ka bende gisingo kedo kod ohelni mitimo tok chik. We will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information, share strategy, and be able to deal with these challenges to secure our region. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia, poaching, kwenda kuua wanyama, ujangili, lakini pia masuala ya kusafirisha watu. Limbe marute piny Tanzania biro mana thuolo machuok bang' limbe mare e piny libamba ma Uganda. Kora moga juang nyisi kanyo ni kwan oganda buora. Oganda maromo million pach gidang ni bati. Kendo en midhiero makoro miyo piny mangima go kwano ka ingo yore maunjo bed ni keto marakruok kod chandruok machalo kod ma. Kwan ji maromo million 970 nyakora mga juang ni kod dang ni mar pare piny mangima. Kai pacho kato atamalo 75 mar ji man kod dang ni mar paro ok yud kony kawuok e ute thieth kaka dwarore. Ma kaluwore kod lipot ma ogol kod duol makiro ni ratiro mar oganda e pacho ka. Ka en odiochieng' ma piny ngima ne rango e okenge mag thiro dangni mag paro, Yuitho Mondi ni kod ripot e yor adimba. Duol makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae mano Kenya National Commission for Human Rights oriwore kod ji e piny mangima e dhialo odiochieng' jiwo lwenj kedo kod midekre mar dangni mar paro. KNCHR yango lipot mar riwruok mochung' ne chenro mag thieth e piny mangima WHO malero ni ng'at achiel kuom ji 8 kata ji maromo million 970 e piny mangima ni kod dangni mar paro. Lipodno bende koni kwan mar ji man kod midhiero mar dangni mar paro ne omedore kod atamalo 28 e higa mar 2020 kaluwore gi biro mar coronavirus. E pacho ka lipot mar aput mane rango chenro mag dangni mag pare higa mar 2020 yango ni atamalo 25 mar jotuo man kod dangni mar paro limo ute thieth ma ok onindie, ka atamalo 40 to irwako e ute thieth mopogore opogore ka ohewre. Atamalo 75 mar jotuo man kod dangni mar paro e Kenya ni kod pek e yudo resruok mar thieth. Africa was not regarded a place where someone would come and talk about mental health, because people would even say that this person is even going through schizophrenia, but people would think schizophrenia is actually a disease and someone is actually mad. Kopogore kod kar thieth mar dangni mar paro mamadhare, lipodno koni ute thieth maromo 29 kuom 284 mag level 4 mapacho kae kende ema chiwo kony ne jotuo man kod dangni mar paro. Ma en mana atamalo 10 mar ute thieth mag level 4 kadhi nyime pacho kae. Piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth oseketo kenge mag kedo kod dangni mag paro e pacho kae. Lekgi maduong' en duoko piny tho mikelo kod derruok kod atamalo 10 kochopo higa mar 2026. Chike mag higa 2022 koni e kwan mar tuo mar dangni mar paro, math ma asasa mar gik makech kod bedo kod paro mar derruok gin moko kuomgi. Lipod WHO yango ni mok tin ne ji 700 ka ngima gi higa ka higa e piny mangima, ka e piny Kenya to ji mohewo 1,500 ne okawo ngima gi e kind higa mar 2017 kod higa 2021. E chopo kare thor wach ma higa ni ma en keto e okang' manyime lwenj kedo gi dangni mar paro, duol makedo ne ratich oganda e pacho kae osingo mar tiyo machiegni kod jokanyo mag thieth mondo migi puonjo oganda mathoth e wi dangni mar paro. Luong mitimo ne sirkal mamalo kod mar counties en ni mondo gimedo omenda mag thieth nyaka atamalo 15 kaka winjruok mane otimi e boma ma Abuja midendo ni Abuja Declaration dwaro. Just to urge the government through the Ministry of Health and that is our incoming CS Susan Wafula to allocate so many resources in terms of making sure that the mental health in this country is being
adhered to, and also to make sure that young people out there, they come and they're being helped. Social insurance fund was made a priority, and we'd also like the government to actually put this and make mental health be able to be accessible to the people living in the grassroots. Judith Omondi, Ramogi TV. Dwaro nitie mondo tend counties mantie Luo Nyanza oket chenro mag neno ni girakore gi midhiero mag dang'ni mag paro. Mind bang yangore ni thoth counties mani Luo Nyanza onge kod ute thieth mag thiedho jotuo mag paro. Ka lakteche mathiedho tuoche makamano bende koro nok mokalo. Mana kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko koro miwa ler. Ne en nyasi mane obagie kar thieth mar jotuo mag obwongo mantiere Miritini e kaunti ma Mombasa. Kae jotuo ne oyudo thuolo mar bedo kanyakla gi wede kaachiel kod osiepe mane ochopo mar yango kodgi odiochiengni. Tuoche mag obwongo osemedore higni mokadho, especially bang COVID mano affect ji mang'eny. Weche mag paro mang'eny osebiro kuom jowa, to en hawi marach ni Kenya waka pod ok watimo moromo manyalo konyo jotuo man gi tuoche mag obwongo. Elony mag tuoche mag obwongo Laktar Gordon Ambayo koni kato bedo ni kawuono iyango wach jotuo mag obwongo, laktache mag tuono tin mokalo e pacho kato chutho e gwenge mag Luo Nyanza. Siaya wan gi daktari achiel kende. Kidhi county mar Homa Bay onge daktari mo specialize tuo mar obwongo. Kidhi Kisumu nyalo wango daktache adek kende molonye tuoche mag obwongo. Koro pod wan chien kabisa miyo jo Nyanza, especially Luo Nyanza, thieth moromo mar specialist mag tuoche mag obwongo. Laktar koni luoro mantiere en ni tuoche mag paro medo mana nyoro oganda, omiyo dwaro nitiere mar tend counties e bwo migawo mar thieth mako matek wachno. Omiyo gine ni gini en tuo ma onego mi thuolo gi pesa kaka ithiedho HIV AIDS, ithiedho diabetes, ithiedho high blood pressure, nikech jogo duto man gi tuoche ma bedo aming'a miluongo ni chronic kaka diabetes, cancer, HIV, ng'eny gin gi tuo mar depression, gin gi paro mang'eny, to mondo kama giyud kaka inyalo thiedhgie onge, nikech pod jotendwa pok okawo thuolo manono ni tuoni dwaro ni mondo gimi pesa moromo, gimi wards moromo kod staff moromo. Achiel kuom gigo ma jolony koni medo jiwo tuoche mag obwongo en ni thoth jopiny tudo tuono kod juok, omiyo thoth jotuo itero ir ajuoke ma ok ir laktache. Especially hapa pwani kuna hiyo imani kubwa sana kuwa mtoto au mtu akiwa kichanganyikiwa amerogwa, na kirogwa basi apelekwe hospitali, anapelekwa kwa mganga na anacheleweshwa kupata tiba. Lakini magonjwa ya akili yanatibika. Kuna wengi wametibiwa. Katika kila watu 100, watu 10 watakuwa na ugonjwa wa akili. Yani watu wazima tu, ukiona mahali watu 10% wana ugonjwa wa akili moja mwingine. Thoth jotuogo kata kamano iringogo e ute thieth ka tuo osenyorogi bang' rem ma ok yudo konyruok ir ajuoke kata yedhe mag nyaluo. Laktar koni jotuo mag paro nyalo chango maber kotergi e ute thieth e thuolo mowinjore, to mana ka otergi ir laktache marakore gi tuoche mag obwongo. Kuna wengi wanapona, tuseme 30% watapona kabisa. 30% au 30% watapona, lakini itabidi watumie madawa. Na kuna 30% nyingine 30 ambao wanaweza kuwa ni vigumu kupona. Wanatumia dawa lakini hawarudi katika laini kabisa. Lakini kwa hivyo watu wengi hupona. Kata kamano, dwaro nitiere mar piny owacho chiwo puonj mar tuoche makamago ne jopiny, mar gayo weche mag akweda ma joko anyuola mani kod jotuo makamago. Na katika wale watu ambao wanaenda hospitali, 25% wengi wana ugonjwa wa akili. Na shida ni kuwa akienda pale hospitali hapati ile tiba nzuri kwa sababu kuna pressure, kuna wagonjwa wengi. Kwa hivyo daktari hana time kuuliza maswali mengi. Pale hospitali ukienda unataka useme umona kichwa na mgongo na nini uondoki. Ukianza kusema asikia huzuni nini, daktari hana time na wewe.
Jolony mag tuo mar obwongo koni dwaro nitiere mar jopiny timo limbe ute thieth kinde ka kinde mar yango kit ngimagi to chuthe tuo mar obwongo ni mar thoth jopiny ni kod tuono to kata kamano ok ging'eyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kapod wang'iyo mag motenre kod dangni mar paro nyakora mga juang, dangni mar paro ma en midhiero ne oganda mathoth pod imedo many ne riekni mag thire. Jopiny ne obago chenro e kuonde mopogore opogore mar jiwruok ne kedo kod midhiero ni. Jafwambo mara Sharon Ong'ao miwa ler mathoth. Jopiny gwenge ma pacho kane okodong' chien e hingo odiochiengni moket tenge ne jiwo yore mag geng'o dangni mag paro. Odiochieng' ma kama en mabende jopiny go e turbin e okenge ma osego e duoko chien midhiero ma ikelo gi dangni mag paro. Mambo ya mental health safi tu. E kaunti ma Kisumu, migepe mopogore opogore motenre gi weche mag thieth kod ngima makare. Kotelnegi kod jatend migao mar thieth e kaunti ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, jatend osuptal maduong' ma kaunti ma Kisumu, Laktar George Rai, kaachiel kod jotelo mamoko. Ne obago nyasino e alap mar kar twech ma Kodiaga. Wayudo ni gino mabende jiwo kendo miyo dhano bed gi ng'ukruok kod ngima mar obwongogi en gigo kaka bedo ni lweny mopogore opogore ma dhano bedo kata e udi, iyudo kata malo 10.4. Iyudo ka nyithindo kata nyiri marowere ma iluongo ni teenagers ma bende mako ich oyaye, iyudo ka namano oseidho ma en ka Kisumu County ka wan gata mala 16. We have appreciated that as a region there is no mental health institution. The only place that you can call a ward for mental health illness is in Kisumu County Referral Hospital. It's a very small ward. So the whole region, not only Kisumu, the whole Lake Region economic block requires a mental health institution. Dulmok mar piny owacho mong'ere kaka Girls to Women Association kotudre kod ruodhi mag gwenge, jopuonje kaachiel kod jodong gwenge e kaunti ma Kakamega nobedo kod wuoth mar chiwo puonj ne oganda kaluwore gi medruok mag tuoche ma kamagi. We are calling unto you to make mental health a global priority for all, and we are focusing on as low as 10 years so that we have the intention of working with them through this journey. E kaunti ma Nairobi, moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany koro kwayo piny owacho kod tend mbalariany mondo omi pek tuo mar dangni mag paro. Pek mowinjore ka giwacho ni jopuonjre mbalariany kalo e dangni mag paro kiling'ling, gino makelo thoe mathoth. E kinde romono mane obagi Ufungamano House, jotelogo kwayo jopuonjre makale e dangni mag paro mondo kik tho dich, to giwuog oko kendo wacho ne jok magidakgo osiepe kaachiel kod jonyuola. Very many students are affected by mental health, and statistics show that one in every 4 students are affected by mental health. Nyasi makamano bende ne obagi e kaunti ma Mombasa, ka thoro wach ma higani en mar keto tuoche mag paro e opara manyime e piny ngima. Duol mar thieth e piny ngima WHO bende lieko ni atamalo 25 mag thoe mag tuo mag paro e kind thuolo mar higni 3 mosekalo osebed ka ikelo kaluwore gi pek mar ngima ma bende thothne ne okel kod midhusi mar corona. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Koro wuoge mago motenre kod weche mag tuoche mag dangni mag paro yankora mogi wadonje motenre kod yweyo mag kawuono kaka ne wawacho ka wachako. Oganda jo Kenya ne oyudo thuolo mar yweyo makende e tarik ma oketenge ne ingo kido kod timbe mar oganda miluongo ni Utamaduni Day. Odiochieng' nyakor mga juang' ma kinde mokalo niluongo ni Moi Day osebedo ka gwenyo oganda ni koro en Utamaduni Day koso en Huduma Day. Wayudie nonro. Wuok tich tarik 10 dwe mar 10 2022 apiny e bombe mopogore opogore onge kod dich mapile. Ranyisi ni en odiochieng' yweyo, Utamaduni Day. Kata kamano, moko kuom oganda jo Kenya pod nigi pek e yango hie kaka iluongo odiochieng' mar yweyono poni en Utamaduni kata Huduma Day. Wang'e ni en Moi Day nikech Moi notimonwa gik mang'eny ma pod wanyaparo. Waparo kaka nokelonwa chak e skunde. Moi waparo gi gik mang'eny. Koro ka en Utamaduni, Huduma no, we don't recognize the names mokelnwa. Utamaduni kata moko miwacho to popo neno gima tim. Gimwang'eyo ni en Moi Day.
holiday ma wan kawuono. Beno onge town to ba kada bandera bokane ko ng'aw koro ni holiday ma kabuchung na kada kabuchiega ntama. Koro wakia ni utamaduni day nike obet nade to huduma day che to bet nade. Koro wan bende wabagni wan nene ka. Wan wapo mani en holiday. Koro wan be wakia ni ne holiday koro. Kata obedo ni moko kuom oganda pod nigi peke yango nying hie mar odiechieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 nyaka ne lok nyinge kowuok Moi Day. Jodak ma Meru ne odhialo odiechiengni ka ginyiso nyadhi mar kitgi. Ne en miel, goyo gologol manyatindo, ka orengo bende ifuadho. Kakar jot mar jogo matulo dare pinjegi ma Kakuma, bende nyasi mar kit ogendini mawuok e pinje mopogore opogore ne obagie. Gidhialo odiechieng mar kido kod timbe, Utamaduni Day. Mimi kama mtu wa Kongo sikuwa najua ndakutananaka wapi na mtu wa South Sudan, lakini kuhusu ikancha tumekutanana na tunacheza pamoja. Kata obedo ni tarik 10 dwe mar 10 ne oyangi kaka odiechieng yweyo, kidieny mar 2 mar pend chik kare mar 9 andika matindo 3 oyango mano odiechienge 3 kende moriedhi kaka mago mag yweyo e piny Kenya. Odiechienge gi oting'o Madaraka Day ma idhialo tarik 1 dwe mar 6, Mashujaa Day ma idhialo tarik 20 dwe mar 10 kod Jamhuri Day ma idhialo tarik 12 dwe mar 12 higa ka higa. Bang' mane ni jatend piny Kenya mar adek Daniel Arap Moi kwayo mondo milok odiechieng Moi Day kendo luonge ni Huduma Day tarik 19 dwe mar 12 2019, par loch mar jatend piny ne ondiko kokale lai margi mar Twitter kabuj jotend migepe mane ochwaye kom kod mane ni jatend piny kinde Uhuru Kenyatta ne oyango tarik 10 dwe mar 10 mondo luongi Huduma Day kendo jiwo jopiny mondo mi ochiwre ne timo tije mopogore opogore. E milome manogo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho mayango odiechienge mag yweyo higa mar 2020, migawo mar arita kwe ma pacho ka ne oyango tarik 10 dwe mar 10 kaka odiechieng nyiso nyadhi mag kit oganda, Utamaduni Day. Kata obedo ni nying hie mar odiechieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 pur gwenyo oganda jo Kenya, mor magengo en ni giyudo odiechieng machielo mar yweyo kendo thegore gi chodo luya e tije mapile ka pile. George Bati, Ramogi TV. Kwa Ramogi nyiswa ni into ni bedo kod yweyo kosipo mana ni wenyisi ni okidhi tich kendo yudo mana ki yweyo ka ine odi. Bandera be nong'aw koso bandera ne onge. Thoth oganda ne pod ntiere gi dang'ni mar pari wacho. Kora mkajoa no kanyo rafiki wuod ligala kabiro to wacho ni en mare ne en Moi Day. En podo kete Moi Day nikech embo wacho kanyo ni ntiere gima Moi de olone molo Huduma no nikech ona ni Huduma to poko miye gi omonyalo bedo ne piny ni kor Huduma Day. Wacho kanyo no kia ni en modhi hudumia ji kose en morito mondo ji hudumia ne. To kai no utamaduni bendo ng'eyo utamaduni mare. Ng'ato bo penja kane ni ne ji miel kanyo rito shoma kidube to koneno ndo mije. Kwa mkajoa ngenda ka prario koda birio bang sadek marotieno chendo eno Oimore wamedo keloni weche go manyien ka bende kamano kuom tudi kodwa laiware na Rio hadeka uchiel nono nyiso pachi kotende gi magi mwaiko ne kane utamaduni koso Huduma koso in podine Moi Day nyiso pachi kotendre gi magi bende dang ni mar paro nyakoro mkajoa jalni no tenore gi wacho Huduma gi Moi ka chiel gi tamaduni Huduma Moi gi utamaduni. Uching jakosege wacho ni Lydia Gibati apenjo ni dang ni mar paro ni ikele gang'o manyalo miyo obed mathoth e kind oganda. Kasto nitiere jal moro ka bende wuok e gwenge ma Migori wacho ni ento wacho ni Migori ber apaya moa boda nyaka Rongo obila ng'eny sana piny owacho ni kaka nyalo konyogi waluongo ni rajode ojwando en mano to kapar ka wan godo sani kata kabane en bedo golo mana maoni nikech oparo ni kae ma konyruok ne nyalo yudore. Kata kamano wana tur kuong ma wach kadhe kwase wache ka twageo ni diwinje yo makara. No kanyo Pastor George kantiere Rodi Kopany gi Madam Vida Marodi Primary gi wacho ni kete mana ka odio makawuone chendo ni mar Oimore. Anano kanyo ka bendo diambo ja namba kapio jaseme wacho kanyo ni en giwo makodhoge ni nyaka ni jatend piny Kenya manyien Chamuma okonene kong'enye pe Kenya ka koro gima chande ni to nen jatend piny mane kata kamano wanyaduoke mano to ang'eyo jatend piny Kenya en jatend piny Kenya mosiep
mondo tudruok obed mayot e kinde gi pinje malibamba. Diki makoero duoko chinja kosege gombo mang'eny miyo ji dak kod stress. Wacho ni just always cut your coat according to your size, never copy paste someone's lifestyle. Wacho kamano nigi kopo ngima nyawadu kasi kete ni mane mari. Oluoch Paul Audi bende ntiere Kiembeni Mombasa, wacho ni ntiere kodwe chenro kanyo bena neno Kamina Smile bende ntiere Kisumu sub county seme Kisumu county seme sub county Karvin Arucho kantiere Mbeta bende wacho ni bende ntiere kodwe chenro ka Calvo Sanchez bende giduto giwacho ni gintiere ka nano ka paro medugu kanyako tende gi wach maruta maduni to ganda wacho ni gin pod gine moide kakmonya kora mgajwang bat nyiso kanyo ni wayue mate. Wakao yo nyakwara mogi kawa dugo pod wan gi mathothi medo ndiko no nambari 3:600 kimedo golo pachi weche wa manyien ma wan godo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dhongere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Imbalas. Imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machini keno nyakora mgajwange chendo ni mara Oimore kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV. Wadhi mbele gi miwechego manyien korwang'yo mag mutendre koda wechego mag somo kama jatend migao mar somo Ngire George Magoha oyango ni piny maduong' e pacho ka biro chako tarik 28 dwe mar 11 higani kendo duoko magi
bro wuok tarik 23 dwe mar achiel higa manyien. Okwayo jopuonj mondo bi ojol kendo ti kanyakla kod jatend migawo manyien ma ogwel Ezekiel Machogu mana kaka ne gimiye yote kinde mane obedo jatend migawo mar somo. Magwane lose kaunti ma Kirinyaga kama bende nosinge ni obiro dok e chenro mar puonjo e mbalariany bang' tieko thuolo mare kaka jatend migawo mar somo. You must know that you are strong. You can't be strong and you refuse to know that you are strong. Just like if there is a mistake and you don't know that there's a mistake, then you can't correct it. Otherwise, all the very best, dear colleagues. We shall meet again. I am going to do other things. Perhaps it's not known to you, but I'm going to go back to my classroom for a short while, according to what I like. And I will also go to my surgical clinic, just to be a little, because I also want to enjoy life like the others. I believe I've given back to the society. Ramogi lakteche maromo 15 kaunti ma Kilifi nyalo mak kod obila bang' fwenyore ni gisebedo ka giyudo sara kowuok kuom piny owacho mar kaunti ma Kilifi kuom higni 5 mokalo. Kata obedo ni gitiyo ne kauntis mamoko oko mar kaunti no, wach ma gavana masani Gideon Mung'aro osingo kedogo. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro koni gisechiwo kamiti mabiro rango weche mag mibadhi mamiyo omenda ma counties go itiyogo marach. Mung'aro wacho ni lakteche 15 go oyier mar dok tiyo ne kaunti no makao kamano tibiro kawne go kang' mager motenore kod chike ka itudogi kod weche mag mibadhi. Jatelo no chano keto e tim chenro mag bero lwasi mag thieth kod kongo ute mag thieth e kaunti no ma Kilifi. Wafanyikazi wa kaunti, tujue wafanyikazi wale wa kaunti ambao wako pale ni halali ama wengine hawaeleweki pia kichwa ama miguu. Tumegundua Kilifi kaunti hii kuna madaktari zaidi ya 15 waliandikwa kazi na kaunti ya Kilifi. Hawajafanya kazi Kilifi kwa miaka 15 zaidi na wanalipwa mshahara na kaunti. Nimewapatia notice warudi kazini, baada ya wiki 2 kama hakurudi watafutwa watu waandike madaktari wengine na warudishe pesa ya umma ile ambayo amelipwa kwa miaka 5. Mambo ya matatizo ya afya, ni wapi kunatakana kuongeza hospitali ama panuliwe ili tuweke maternity kule karibu mashinani, wakina mama wasife tena na mambo ya uzazi. Deche atatupatia wauguzi wale ambao wako nyumbani hawajapewa kazi, kama lazima county iandike waandike, ili tuwe na manasi, kila dispensary lazima iwe na muuguzi. Kuramoge kwa uoke county no ma Kilifi wadhi nyake county ma Migori inyate gwenge go makababa ogande gwenge manyatike ojiw mondo koro pidhie na mondo konye ereso gwenge go maoro sebedo ka hinyo mokalo. Nok mar koth nyateke wacho ni okel bende kod onge mar bunge manyalo ywayo koth. Jafwambo mar Migori Jojuma miyo waler mathoth. Gwenge go makaler, makalda, kaachiel kod got kachola, e sapondo manyatike gin moko gwenge go ma osbedo kok yud koth maber, ka bende mae koro skelore gwenge go. Nok mar koth ni koro osbed ka itudo kod onge ma yiende moromo manyayoyo koth e gwenge go. This idea of slash and burn I think should be discouraged. People should just be able to cultivate the land but leave the indigenous trees standing. Those indigenous trees are the best because they are multiple use. Without trees, we will not have these sources of livelihood. We'll have lost all of it, and we will start scrambling for the little that is there. Riwruoge go mok mago mag piny owacho, ka otende kod mago mag piny owacho, koro sebiro kod chenro mopogore opogore mar jiweche mag pidho yien e gwego mag nyatike. Be able to take care of these trees so that they can be able to give us remembrance. Piny owacho ka okalo kuom duolno ma ochune rito bunge mabende ong'ere kaka Kenya Forest Service bende dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar jiweche go mag pidho yien kaachiel kod rito bunge e gwego mag nyatike. We are appealing to our leaders to be able to support us so that we can be able to gazette areas like in Nyatike Mirema, which are vast land, which if left ungazetted, then there'll be no, the rules and regulation on how its management can be very difficult. Trees are significant in the society in ensuring that we conserve our environment, that we protect our environment, which in turn will bring peace by itself. Kaluore kod nok malupe, bende koro piny owacho nyalo tiyo godo e keto bunge. Oganda bende koro jiwo ni koro ti kod lop magin tiere godo, to inye kuonde go
magi pidhe cham mondo koro gipidhe yiende kaka yo achiel mar ting'o malo kwan mag bunge e kaunti ma Migori. Another concept which in farmer management, natural regeneration, where we regenerate trees naturally within the farms without using seedlings. Just the germplasm which still exists in the soil. Then they make hedgerows and plant their crops in between. It has been very successful. If you call public forest cannot expand. So the area we can expand to is in the farms. Lipot hukum dolo mochu nerito bunge e pacho kae. Yango ni kaunti ni ma Migori nitiere mana kod atamalo 3 mag bunge. Mabende kontie piny ne atamalo 10. Mabende koro piny Kenya koro biro katemo mondo koro chopie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kanisa mar jokopere okwayo jo Samaria mang'won mondo wuog oko kendo kony chwalo chiemo mondo mi okony jogo maoro kod ngaji okwako gwengegi e pacho ka Archbishop ma Nairobi Philip Anyolo wacho ni seche ma piny owacho timo duto manyalore mar neno ni Kenya obedo kod chiemo moromo. Nok mar chiemo e pacho ka e kinde madwarore owinjo bed ni chiwo mondo mere ores ngima oganda ma midhiero nokwako. Kana olose kinde keto mise kanisa manyien ma jokopere ma St. Francis of Assisi e kaunti ma Kiambu noyango ni kanisa ma jokopere osechako chwalo chiemo mar konyo counties mathoth makoro oro okwako kamoting'o Marsabit, Kitui, Garissa kod Wajir. Ne osire kod jaod bura mar Wiru Simon King'ara mane oyango ni deko mar koth osekelo midhiero ka kwan atamalo e kind 25 kod 30 mar kar chung' od bura ma kono oro sani koro kwako. Makanisa kutoka majimbo mengine katika Kenya wanaweza kusaidia pia watu ambao saizi katika wana shida ya njaa. Kwa hivyo jimbo la Nairobi limesaidia Lodwar na haya maeneo mengine yote na majimbo mengine pia katika nchi ya Kenya, Catholic Church in Kenya yamesaidia hivyo. Na nilikuwa tunaomba Wakristo ya kwamba wasaidie kadiri wawezavyo. Tunajua tumo katika shida kila mmoja wetu, the economy imedhoofika kidogo, lakini tukijilinganisha sisi wenyewe na wale ambao wanakufa saizi, we are a bit better. Spirit of sharing ni wito wa kanisa, ni wito wa Kristo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wasaidie, sio hata kwamba chakula peke yake, lakini tumeona ya kwamba wanaposhindwa kupata chakula pia wanadhoofika pia na hata mavazi. Kwa hivyo wasaidie kwa namna inayowezekana, na tutashukuru ya kwamba kwa chochote ambacho kimetolewa tutashukuru sana. Kapod wan mane county ma Kiambu nyakoro mgajuang Johanda Swekra ma kwan giro momia birebo wa mathika koroni kod luoro mokalo kalore kod chenro mar chako kirogi oko mar bomano ma koro tend county ma Kiambu oseyango kaka kar kembe maloso mwandu. Johala go osendiknegi barua mamiyo gi ndalo 7 mondo mi giwuog e chuny bomano mabende koro ichano yang kaka achiel kuom bombe madongo kata city. Kata kamano johala go to ramo ni ok gibi e wuok e chuny bomano ka giwacho ni ok giro chenro mora mora ka ginto giuso mane ginga peini mayudre bomano. Kokalo kuom jakom margi James Mburu, johala go wacho ni gibiro bago ng'anyo mar kwedo kang' makamano ka tend county no odhi nyime gi temo kirogi oko mar boma mathika. Na mimi nataka kumwambia Bwana Rigathi Gachagua, nyinyi tulimchagua mkiwa na William Ruto, tulimtrust. Wewe ndio kingpin wa Mount Kenya. Usikubali watu wa Thika waondolewe ukiona na macho yako. Tetea watu wako, sisi ndio tulikuchagua, tulisimama na nyinyi, msimame na sisi ili tusiondolewe Thika. Kwa sababu tuko na watoto na tuko na watu tunalisa na tuko na watoto wa shule na tunalipa shule. Kutoka Kajiado mpaka Garobatura wanaekelea kazi. Thika ni nini imefanyika? Hata watu kikundi ya watu fulani wanasikana wasema huko Thika hata wekelea kazi. Na sisi ndio tulichaguana. Tulisimama na wao. Tulisimama na yule wa Mtangi. Tukampatia kura. Tunaona venye tuliambiwa tuondolewe hapa, hakukuwa na ile participation ya watu wote. Ni kakundi ka watu kalikaa mahali kakasema watu waende. Na tunasikia itatufinya sana. Wanasema kuna insecurity. Na saa ile wametutoa hapa familia 800. Hapo ndio insecurity itakuwa mingi. Juu watu 800 utawapeleka wapi? Watakuwa hawana kazi. Hata ukora itakuwa mingi. Afadhali watu waambie muwe mkikuja hapa masaa fulani. Hiyo itakuwa mzuri sana kwetu. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tena hakuna mahali tunapelekwa, tunaambiwa tuende stadium na kumejaa.
Sasa tunauliza mheshimiwa wetu wa Matangi, tulikuchagua kama kiongozi, kama mtetezi wa wanyonge. Tafadhali asituache, atutetee, atupate agarau, tupate school fees. Koro mugenda kaprang'wen kod adek kinde mabende koro wanaoni ber kwa weyo pap ne pautuke. James Opondo. Kamano. Nyoro nyo ikonwa mathoth ahinya. Kawuono ang'e ni kwano medore mar gik matimore pe mopogore opogore mag tuke. Ok ang'eyo ni in e kinde ni ma ji ne odiochieng' mar kedo gi midhiero mosebiro mar dang'ni mar paro. Aparo ni weche mag tuke en achiel kuom gigo manyalo miyo ji bedo maonge gi dang'ni mar paro. Ok ang'e ni mano bende achiel kuom gik ma ikelonwa ikonwa kawuono. En wachno ma osekelo midhiero ahinya to e kind rowere ma pod tindo. Ka bende ikwayo sirikal mamalo mondo ng'iyane okenge minyalo ket makare ne nyithindo ahinya to mago bende matuge tuke mopogore opogore nikech chikruok sani osechaketi yono makare ne tuke mag iluongo ni Special Olympics mibiro tugi e pinyno mar Jerman. Mago kod weche mathoth nyakona ajwang' kik idhi mabor nikech kwaduogo biro bedo mamit mana tani.